intelligence en man go teku gima mar mako kata mana ng'ama samoro dhi ataro gi chik mar piny. ngeni josewuoye mang'eny josewacho bidhruok gik makamago to an gima kwanyo ma achiel ma jatend piny ogoya e piny en kama owacho ni nitiere jatelo ma otimo anjao ne nyithindo matindo kaeto kendo nek bende owacho e iye kanyo. Kanyo to jatend piny ogoya e piny nikech lemo mare mar jatend piny macha ok gima dibeda beda ni wacha kamacha to okang' moro amora mosekaw mwaseneno ni nitie ng'ama maki ewi wach makamano onge. Kaponi nitiere adier ni jo makedo sirikal tesregi nitiere ng'ama osetimo tim makech ne ok owacho nying ng'ano to aparo ni nyaka to wane mapiyo kaka nyalore ni nitiere ng'ama omaki kendo kaw ne okang' mar chik nikech wach mondo jatend piny owach gima chalo kamacha ok en gima miriambo. En adieri ni nitiere ng'ama timo anjao ne nyathi kata ne nyithindo kendo nek bende nie iye kanyo kaka owacheno nikech en ng'ama imiyo report ma kinde ka kinde gi joma ng'weyo maling'ling e pacho ka. Koro jatend piny nowacho wach dibed ni dhoge nokiero wache go konego be nowache ama dibed ni samoro kinde mane ng'ane timo gini ne ng'ani osiepne koso nade. Kaponi nitiere adier ng'ama itudo kod wacho nikech noko wacho nyinge to en mane koro nyalo choma achiel kimede machielo kaluwore kod duoko mabende ne ji medo chiwo. Jatend piny nowacho wach manyaka to waneni okaw kang' mar chik mar ni mak ng'ato kendo waneni bura moro chakore momulo wach mane owacho. Erokamano ahinya. Stafford ng'isa ni sa orumo ka. Gavana nitie wach mane idwa medo kiwacho chini mogik. Sama wach jogi inyalo pimo gi nikech nyocha ne en keny moting'o dhako gi